Ber mosetimore dawach ni koth chwe. Ok dwa ping Nyasaye. Mano kende gima ber nikech Kenya ka juma ni mokwongo nok en juma maber. Juma ni ne Kenya nokete tem to jotendwa noyie ma tembe oyiengogi. Nineno ka jatend jotend migepe kata jatend migawo mochung' ne weche mag pinje kod tudruok e pinje maoko Musalia Mudavadi nyotuo ni en osiro Suluhu Hassan kuom timbe mane Suluhu otimo ne jo Kenya. Mano en ataro mar chike kata pend chike mag East African Treaty mane ogirimiti mane oketie lwedo higa mar 99 kata 1999. E pend chike mag East African Community go chapter 1 article 6 subsection D wuoye freedom kata freedom of expression wuotho ka gi ka kod timo ohala. Tineno ka jotendwa oketo ohala mbele moloyo ratiro mar oganda. Ineno ka giwuoyo, Musalia ka wuoyo to siko mana niya economic interest, interest of the state. Wan, kwani national interest ni to chalo nade? Nikech ng'ato ang'ato siko mana national interest. Wan wakia ni national interest ni chalo nade. Koro gik maricho osetimore. Ineno ka mane en ogai mar doho ma pacho ka, inyalo maki kendo iduoko pacho ka ka sirikand Tanzania kata Tanganyika ok ogolo andike manyiso gigo manomiyo jogo duok pacho ka. Kenya, Tanzania kaachiel gi pinje mathoth gin jo ogirimiti mane gidonje mar pinje mangima, riwruok mar piny mangima kaachiel kod riwruok mar pinje jorotenge miluongo ni African Union. To kendo wan gi riwruok miluongo ni East African Community. Nitiere pend chike matayo weche mag citizenship kata jokanyo mar pinje mopogore opogore ma kapok oduoka e pinywa kata pok omaka ondhiyo oduoka kamoro to sirikal nyaka ndik andike maler manyiso ni ma gi ma e gimomiyo. Sani kare in koro idonjo e twak. Ok adonjo e twak, ma emodhi koro anyise nyisa gik maricho manotimore. Mar ariyo, ni neno ka EACC no act drama echoes of time wastage. Ne giringo gi geche machalo buora ka geche jopiny, geche sirikal otimnegi public participation gi jopiny, gik ma kamago. E juma achiel achiel ne nyi neno ka josiasa ng'ato wacho mana gige mopogore. Nyi neno ka ng'ane nyien cha di, chi, diyo diyo bende nyocha okelo chama ne moro iluongo ni District Commissioners Party. En osiko mana ni koro weche noduore e Kenya ka ma king'iyo koni kaka El Nino ne wacho jotelo wacho to jopiny lawogi to koro onge kwe, koro Kenya yiengni.